weche mag pioula. Joma notony e masira mar oula mapek Mai koro wacho ni nosemigi siem ewi sira mane nyalo jukogi kaluwore kod yawo makinde ka kinde ma Old Kijabe mana seche machuok kende motelo ne masira no. Jodak olero ni kanise e alworano nogoyo milome mondo migidar, kata kamano thothgi ne ok odewo wach makamano kaluwore ni ne giparo ni utegi nitiere mabor kod yawono. Winyane ler kaka imiyowa kod Simfros Okinda. Koluwo kanisa, familia ma Mai ulero ni nonyisgi ni pi mar yawo mar Old Kijabe kidek pong' kendo mole miere. Kata kamano thothgi noneno ni miechegi bor gi yawono kendo ne ok gidewo mar dar. Seche machuok kende tok siem makamano, yawono nopodho kendo ywero ute kod oganda tara e igi. Jamni kod mwandu e masira ma jopiny paro mana kaka lek. E thieth ma Naivasha sub-county, joma notony lero kaka oula mapek no nogo gi nyang'eng' kendo nego wedegi e thuolo mar seche manok kende. Peter Waweru en achiel kuom joma notony e masira no, kata kamano owito minode kod nyithinde ariyo, ka en Tom noyudo adhola e tiende kod hinyruok e kore tok ywere kod pi kilomita madirom 2 kowuok e ode. Kung'oa mguu ilikuwa imevunjika ya kusoto na johero huku unauma kuuma. Sasa watoto wakati ni wafunika na bibi alikuwa kwa table. Mimi nikakimbia ni chumba ya watoto. Juu nisikia wanapiga mayowe. Kuingia huko hata hatukufanya hata. Tukasikia tumeabikiwa. Na wamenyamaza. Tumekimbia sasa. Tukafinywa hapa nilifinywa hapo. Tukafinyisana na chini. Kutoka hapo sijui yenye ilienda. Mimi jiona tu na huko. Sasa jana ndio nisikia hakufanikiwa. Waweru wacho ni chieng' Jumapile kanisni manie gweng'no nolando ne jokristos magi ewi masira makidek muoch e kaluwore kod pong' mar yawono. Ile kanisa ilikuwa imetangaza. Watu walikuwa wametangazia kanisa. Sasa pahali ilipitia hiyo maji, hata mtu angedhani imeweza pitia huko. Haijawahi pitia huko. Juu haikupitia hata rowe. Ilipata divert. Ikaspedi pande ingine. E ward mar mine, Mary Mudhoni manowito wedege aboro ni kod lit koparo kaka masira no notimore chieng' wuok tich gotieno. Mary lero ni en kachiel kod wedene moko 15 noromo kamoting'o nyaka nyithindo matindo e od watgi moro mar mondo mine gichok omenda ni wuodgi manitiere rumanda kaluwore kod ketho mar goyo ng'ato. Nilikuwa na watoto 3 kwa kitanda, yani nyumba mzima tulikuwa watu 10. Sasa hawa wakaniambia, "Mama, ninasikia sauti kwa mbali." Wakaniambia maji imekuja. Mimi nilichukua mtoto mmoja, alafu sasa ile ukuta ikanikuta nyumba 3 na nyumba ya kuku na choo ikatukuta. Hapo nikatupa fahamu. Kasikia mtoto ananiambia, "Mama, nishikilie." Na mkubwa ameokolewa na msichana mwingine na bibi ya kijana. Lakini watoto wengine wameenda. John Kinuthia yango ni katobedo ni nowinjo kilando ni masirano ne nyalo timore, ne okodeo kowacho ni onge apisa mar sirikal manosiro wachno. Walikuwa nafaa waitane mkutano na waandae watu, waambie ajitayarishe ama ajitaharize kwa hiyo nini, kwa sababu kuna endemu itakuja. Hawakufanya ile jambo, hawakuelezea kila mtu mmoja, hata mtu mmoja mwenye tu niliona akielezea watu ni MCA wa Naivasha, anaitwa Karanja Maria. Gisani apisas ma KDF kod rowere mag NYS dhi nyime kod manyo oganda e chuodho kar masirano, kanyaka sani ringre mamoko 2 oseyudi kamoting'o nyaka wich. Sirikal oyango ni kwan jomotho sani osechopo 52. Simfros Okinda, Ramogi TV.